Ago erokamano ni Nyasaye okinyi machielo kendo kuom thuolo maber mochako timo mondo achak anwang'ara e TV mar Lolwe ka katudora kodi achiel kachiel in janeno mar Lolwe TV. Nyasaye ma jaadiera kendo ma jang'wono otimona ng'wono kendo mondo okinyi ma kawuono wachak warom kodi kokalo e TV ka kendo wachak wapuonjre wach Nyasaye tang' walam Nyasaye ka watieko. Nyasaye ma jang'wono osetimo maber kendo miyo odiochieng' machielo mar Jumapili. Emomiyo in janeno mar Lolwe TV akwayi ni bed piny gokinyi kendo tikaw mumbi mondo ibedgo e lweti nikech nitie kama wadhi some mondo wapuonjre kuom wach Nyasaye gokinyi ni kendo. Bang'e ang' wanalam kodi Nyasaye kuom weche manade ma Nyasaye onego tim e ngimani. Asewinjo ka joneno mathoth wacho ni gineno ka Nyasaye tiyo nigi e weche moko matiendgi tek sama walamo kodgi e TV ka. Omiyo an gi yie ni Nyasaye en jaadiera kendo kaka ondiki e mumb Nyasaye no bad Nyasaye ok ochiek kata okinyi sani obiro rie bade kama intie kanyo mondo omuli kendo otimni gimidwaro. Gimitim en kaw thuoloni malach mar bedo piny, thuolo matin ma Nyasaye omiyagoni mondo wawuo kendo watudre kodi ka iloso winjo makare mondo walam kodi Nyasaye ka watieko. Mokwongo adwa nakaw thuolo mar rwako ji duto te manie piny Nairobi kae revival meeting modhi bedogo wik manyien tarik 1 nyaka tarik 3 tich abich nyaka Jumapili. Wadhi bedo gi revival meeting e kanisa marwa manie piny Kibera. Kendo arwako ji duto te ng'ata ng'ata madonwang' thuolo kochakre Friday nyaka Sunday. Wadhi bedo gi revival kanyo mapek ahinya kendo jotich Nyasaye nitie. Guest speaker marwa Jo Amonde Bishop ema dhi bedonwa guest speaker kendo dhi puonjo wach Nyasaye kanyo. Wantie kendo Nyasaye wan gi yien dhi timo gik madongo. Koro arwaki ka in e piny Nairobi, kaw thuolo mondo ibi ichokri kodwa iwinj wach Nyasaye kochakre Friday, Saturday gi Sunday. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego mur malanga e piny Siaya County. Sani an e piny Nairobi ka dak e piny Olympic Kibera. Adwan mondo wasom e muma mondo wawinjre wach madwa napuonj sani. Nitie topic masebedo kadhigo mbele kapuonjo mapod adwa nasom kendo mapuonj kawuono kwadhi kodi mbele. Kendo adwa ni chik iti malong'o e wach masebedo kawuoye nikech kawuono kendo wasome muma. Adwa ni el mumbi e muma mar Jo-Kolosai 2:15. Jo-Kolosai 2:15 e kama wadwa ni wasomie sani. Kuom mano kaw muma el koda Jo-Kolosai 2:15. Wacho niya, nomayo joloch kod joteko gi lwenjegi kendo nomiyogi wich kuot ka nomiyo ji oneno ratiro ni oseloyogi chuth e msalaba. Asomo kama tin no mondo achuograga e wach mane wapuonjore Jumapili mokalo ka wadhi mbele. Tiendo wach masebedo kawuoye en lweny ma Satan icho go joka dhano. Kendo lweny ma Satan kedo kod ngima dhano kata lweny ma jachien go dhano. Mane wach masebedo kapuonjo mapod adwa napuonj sani. Lweny ma jachien oyawo kod dhano e main topic masebedo kawuoye. Okinyi ni asomo kama mawacho nomayo joloch gi joteko gi lwenjegi kendo nomiyogi wich kuot ka nomiyo joneno ratiro noselogi chuth e msalaba. Tiend gima adwa nawuoye podi en kaka Satan piny ne dhano mondo otiek joka dhano. Kendo gik ma jachien osebedo katimo mapod otimo nyaka okinyi sama yaleni e ngima dhano. Nitie weche ma Satan chomogo ngima dhano ma onge kamoro amora ma dhano nyalo tonygo unless nowinjo wach Nyasaye moyie kuom Yesu Kristo mwasomo kuome nomayo joloch joteko gi lweny. En kende ema en gi teko mar kedo ne dhano e lweny ma Satan ichogo joka dhano. Okinyi sani waleri mondo ing'e kit lweny machien goyo. Jachien muma wacho ka ne wasomo Jumapili mokalo ne wasomo kama wacho wasigu mwakedogo ogin ringruok kod remo. To wakedo gi joloch gi lang chunje mag pinyruoth motimo mudho. Tiende niya,
Lweny magowa kata mwakedo kata ma Satan kedogo kodwa ok en lweny physical. Lweny ma kawaida mar ringruok, ji gore gi runge, dhano chwore gi tonge, dhano gore gi risasi gi mbom. Lakini ma Satan goyo to en spiritual warfare. En lwenj kichuny, ogoyi kiroho. To ng'ama goyi be ok inyal neno gi wang'i ma oko, gik motimoni ema ineno. Ti gik manyalo timreni kiparo ni gin agina gik manomol, kikia ni mago silaha mag jachien mogoyigo. To ng'ato ka ng'ato ka gore kod wadgi, jomoko gore mondo oneg wadgi. Koro Satan sama kedo kodi mondo otieki. To mae emomiyo osetieko ji mang'eny. Nikech en gi lweny mogogo joka dhano mogogo e liel. Ka gi lweny mono ichogo joka dhano motero jogo e liel. Kata okinyi sama koro ayale sani, kata king'iyo gik matimre e piny sani, tami nang'o madhi mbele. Nikech iyudo ka jok monego bed ni ema konyo ji ema timo gik moko mabuko kendo mamiyo dhano bedo go chich. Iseneno gik milando kata TV kata news kisomo, weche moko nitie matimore magalagala. To joma timogi gin joma ok expect nyalo timo gima kamano. Kik ipani jogi timo gi kuom hechgi. Nitie chuny mar mudho mar kedo kodgi, morwako silaha mar gi e ngima dhano mondo otiekgo joka dhano. Inyalo yudo ka ng'ato onego nyithinde ma en bende onegore. King'iyo mos to ng'ama duong' mariek ma seche moko en ng'ama bende osomo, ng'at ma be seche moko kansila ma ema kansil ji ka ji odhi ire kan gi chandruok, nyalo chopo matim gima kamano. Ang'o motimore? Ma ok en hech jalni. Mae koro beyond rieko mar buk ma ng'ato somo. Mae koro spiritual warfare ma Satan omako go dhano sani. Ing'eni jachien omako ji ma kata sama koro ayale gokinyi sani, nitie ng'ama gimoro amora en go. Obedo pesa nitie. Obedo mwandu mar pinyni, onge gima remo. Gima jachien otame ma koro chome mondo mi otho en kwe e ngimane. Adier modong' duoko onge kwe. Ma kata obet piny to onge kwe e chunye. Wach nong'ise weche moko maricho, kendo mae ema chopo gi ji mang'eny e derruok. Nikech chunye ng'ise weche moko mok onyal konyore. Kendo pache ringo ma pache giki wol. Mowinjo ka ok onyal nindo kata otieno. Nikech nitie gima timore e ngimane. Gima timo jalne momiyo bedo gi paro mane weapon ma jachien tiyogo mondo otiekego. Koro gima jachien timoni momayi kwe momiyi parori ahinya no, mane silaha ma Satan omako mondo ogogo ngimani. Tiwinjo, gino nyalo dhi kodi osiepa ma ipo kideri e tol kata imadho sum mitho. Nikech en gima okalo pesa, nikech pesa to in go. Ma ka pesa nyalo miyo ng'ato bed gi kwe adier ma koro in gi kwe, to in koro ok onego ibed gi stress. Lakini stress in go ma kaka itimo onge. Seche moko gima jachien omayi go kwe en mana dak mari mar family. Uketo ionge kwe gi family mari. Kata ka in dhako, to churi mokendi gi nyithindi minyuolo ema omayi kwe. Kendo magi e ji silaha ma jachien omako e lwete mogoyigo. Momiyo mon mang'eny kata sama yaleni moko wang're go mach e udi. Moko ruwo sum mamadh gi nyithindo mondo othogo. Kich gima timi oromo chunye ol. Osetemo gi riekone gi tekone gi yore te, otamore. Oyudo ka koro giki owol, jo siboi be gone siboi. Kich wan gi dhano ma sama idhi maber to lit negi. To kapo ni rach onwang'i to morgi. Koro samoro in mama ma be nyochi dak maber kitimo giki maber. Mabe seche moko joko manyi konyo, manyi golo pesa ni kipuonjo kikonyo, ema sani olokre goni siboi. Kendo giwacho ni weche mahinyi. Wachno gikodi ni pachi paro gik magalagala. Iwinjo, gimineno ka timre do mano ok en jogo. Mano jochiende modonjo kuom dhano mondo tigo mondo hinyi. Ema giwacho ni weche bilago. King'ama winjo to ne gidwar mna Nyasach Israel, Yesu Kristo ma od Nyasaye, mondo ichiwri e lwete mondo owad, nikech ndiko wacho ni Yesu e ruoth mar kwe. En kinwang'e to biro miyi kwe ma kata lweny wuok piny kochomi to Yesu biro bedo kodi. Kendo biro pandi e bwombe kondike mo mar Zaburi 91 ni ng'at mosike bwo tipo mar jal manyalo gik moko en otwak kuom Nyasaye ni en e kar konyruok na kendo dalana mar ohinga. Nyasaye no kidonjo kuome mi yie kuom Yesu Kristo mowari, to kata bed ni lweny odhi kodi mama ma seche moko idong' aminyiero kind mon weteni, kich wan gi chandruok manyalo dong' kodi kind ji mibedo mbaka kata topic ma ji wuoye. Omera en gimi bende temo to tami, kich wan gik moko e piny ka. Wan gima timo ng'ato to wan gima ng'ato timo. Wan gi joma gik matimogi gin gik ma gisetemo yore te ma giwuoge gigo to tamogi. To joman kod gi machiegni loko gino kaka nyiero,
kendo mane mbaka magigoyo. Tiwinjo dhano nyalo wuoyo, to Nyasaye kowuoyo to wach Nyasaye final. Omiyo kinyalo yawo chunyi gokinyi saminjo kayaleni, mine kaka Satan goyi gi silaha moko mager, silaha kogoyi go maber to kata chiemo min gi odi tami chamo. Wan gi joma jachino ichog lwenj ot, ma kata bed dichuo to onge kwe ot idak mare gi chiege gi nyithinde. En lweny moketi osiepa ma kata ot ok idog, jomoko nindo nyaka hotel, moko dok ot late hours ka ji osani nikech lweny gere ot. Jachino donji ode ma kata dhako mokendo kwinje, kata kuwuoyo go olokre kode gimoro nono. Wan gi mon mamako ni chwo gi pale udi ka, kodwaro nego dichuo e lwenj ot. Kendo en ng'at ma kite rach ma ka iyo osewang' to lokre janeko. Mok en dhako ni, kendo mama kata kapono ma gima timi, kawuono winja gokinyi sama yaleni, mano ok en ga in. Ondiki mun Satan ye janek nyaka achwech mar piny, kendo jachien tiyo kodi mondo in minekne. Kendo Satan onge ringruok, kodwa neko to donjo e dhano mondo dhano nek. Kuri neno gimineno ga kitimo no ichieniga. Jochiende mag mrima mag lweny mag nego ji odak kodi. Mano gima pesa ni ok nyal goli, kati somo in kod in go professional wacho mane ok obadho jachien. Nyo waneno ka daktari ilando kano nego nyithindo bonegre en bende wuon. Tieni nitie kama kogik to koro rieko ni min go ok nyal konyi. Kanyo koro dwaro Nyasaye. Mano dwaro koro Yesu Kristo kende e jal manyalo goli gimo makino. Nitie gimo beyond riekoni, ibe ng'eno hingo riekoni adier. Kichisetemo gujuzi magite otamore. Kawuono kelo ni jal moro man gi teko, mamuoyo kume no majo loch mulo yogi lweny. Gilwenje mino ka Satan goyi nikech Yesu onge. Chieng' moro ka Yesu dhi dala gi Lazaro, yudo ka Lazaro osetho. To Mariam nonyiso Yesu wach moro. Ni japuonj dibe dala waka, owadwa dak otho. Kendo kara gik maricho timre nikech Yesu onge. Iwinjo, dhako kata lweny migoyi odi maricho de momako chori no. Momi lwenyo gi dichuo momi onge kwe, momi ndwaro nego dichuo somno. Momi seche moko pachi paro gik maricho kata mondi wang' dichuo go pi maliete ot nikech chode. Lweny mikedo no ken mar ringruok miwang'e ji go pi. Kata wang'e go pi ok bitego ya chend chode modak e chunye. Gimone gitim en no ne gidwar Nyasach odi. Nyasaye manyalo loko paro mar dichuo mo jachode mobed ng'ama kare. Gigo timre nikech Yesu onge odi kanyo. Kendo osiepa kata kineno ka jachien sembi kodhi kodi e raha. Kendo ijaraha ma ji ong'eyo, wan gi yawuoyi ma joraha adier, ma kata rwakroge kendo nyisi ni ng'ane jaraha. Okuja Lisa mwaka ma en go. Nyayudo ka ng'at maduong' ma wiye go lwar, timo tima kata nyathi matin ok onego tim. Iwenga ne en jalni, kiwuoyo kode to bende gigo kalo ne ok winji. Jachien odino pache, ma gik motimo go emono niye gik makare. Wan ng'ato ma kata Jumapili kaka wuono, koneno ng'ama dhi lemo no mano ng'ama fuwo. Kendo ng'ama ok niting'o mo man dhi church, oneno ka ng'ama pache tin, ng'ama onge rieko. Oneno ng'ama rieko nego nwang'i baka miel. Komiel gumun kotimo gik muchido go, mane ng'ama neno riek. Lakini dhi nyim Nyasaye mondo ng'ato lam Nyasaye manyalo konye, mago to neno ka ura. To we nyisi niya, gimiparo ni rieko no gino en ura. Muma moro wacho ni nitie yo moro ma ng'ato luwo koparo ntere kama ka giko mar yorno en tho. Ibe neno jok monulo yor rahano kama ngima gi ogowe. Kata dala useche moko kami ai usiepa, seche moko idong' wuoyo achiel kende dala. To weteni manonyuoli go otho nikech raha. King'iyo moro ka moro to otho nikech raha. Jochiende raha orwako gi tuoche masani motuche go nego iko gi ka gidhero ka ngima gi rach nikech raha. Tin be jachien odino wiyi makati yalo wach Nyasaye. Mibe ne dira dong' achiel kenda ka wetena jachien osenegi yor chode gi raha mar piny. Adwari ye Nyasaye manyadrita mondo abi kinya ne kara. Mano gima ok donjni. Kendo silaha ma Satan tiko go jodalau en raha kod chode. Mano seche moko semiyo kata baba ni monyuoli seche moko notho ka en ng'ama jaduong' motito tho ka jachiend rano imonege. To kinyisani ayalo ni wach man gi teko ma ka ng'ato nyalo winjo moyie to nyalo loko ngimane. Mowacho ni nomajo loch jotego gige mag lweny. Kendo Yesu kende ema nyalo majo chien magoyi no gi lweny mogoyigo. Obro mayo jochien kata obed mna silaha mar mer, mar kong'o mar ura. Mimadha adier miduoki wacho ni onge. Iwuoyo kendi ka janeko. Ilting'o sate goki kitimo chuodho kilwari mtaro. Ing'ama riek monego bed in role model kati anyuola, kati society. Jochien kong'o baro kodi, adere madho, mibe ing'en kong'o timadho. Mano gima sandi, to mane silaha ma Satan goyigo.
Mumiyo ketho go mondi lweti ma jomutiyo go oendeleo timo gik mineno. In investment mari en kongo. Aderi madho makidonje batin go komi moketni mung'eyin mano idonje iluongi mdos. Idonjo to nsong kose donjo. Yod kongo. Yobamo okubado babani. Imadho kata 1,100 mitieke ba. Iparo ni kore riek. Mano ken rieko. Tang'e maber gino bendo ken hero mari. Muna silaha mar jachien magoyi. Mochomo kodi ni thoke jakongo mara ura ma onge gima ber. Wan gi ji makata king'iyo ngima ma nyithindi odakie tok chal kod ngima ma nyathino nego dagie. Tich mutiyo go pesa monwang'o onego bed ngima moro makare. To jachien mawuoyoni okelo silaha mar mer kod raha e ngima ng'ama dichuo kata mna dhako. Miyudo ka nyithindo jwang'o enotimo gike. Gik motimo gin gik maricho. Wan gi miere moko makidonjo tido kada yudong nyithindo matindo tindo kagima nyithindo go kie. Kinono motido nyithindo go jonyuolgi. Lakini jachien otamo jonyuolgi dakie achiel. Madhako go chwore nowere madhako pango kamachielo dichuo pango kamachielo nyithindo dwok ni daye dala. Dayo chandre gi nyithindo matindo kagima korako chako ganyuol. To nyithinde monego pidhe ema jachien olalgo oko. Ukinyisa mayale ni nyalo neno gima jachien timo. Kata obedo silam jachien ochomo go dalani mama inyalo nene. Unyalo kiti ma wudi kendo to nyuolo nyathi gi dhako mokendo to dhako no to wudi ting'o nyithindo keloni. To be kosekelo nyithindo wiyo baro kopani obi gi nyithinde dala. Umi tich matek adier mi bende gimitimre ni litni. Wachomo seche moko nino kiywak nyaka pinyru ka nyithindo ywagre ni e ot. Seche moko kata gichiemo kod gi onge. Nyithindo machandigagi, michandrigago gin nyithindo joma ngima. Wuon gi ngima, long oromo kabisa kendo jamiel. Makodonje bate thum wero. Yudo ko mak thum gi nyinge pake baki iwere. To nyithinde chalo nyithi kiye. Iwinjo osiepa nitie ran ma ng'ato nyalo ran to wega no koran. Matimi no en ga ura. Ma jachien opidhi pachi e ngimani. Ukinya nyalo ni warruok. Ma Yesu nokelo greme musalaba Kalvari. Minyalo yie kuome. Monya dire kata kiwuoyo, kata ka sungora ka chayo ji, kata no kagima koranga malich kendo kata kiwuoyo kodi to be ichecho, inyetho ji kendi wuotho king'ari. Kicheche mokina ni inego pesa muri lweti. Koro kiserwa krimaler koro ngata moyo kodi chayo. Iwinjo sani ti checho. Mumo wacho no chunyi dhano sungore ka chandruok pok obiro. Chieng' moro biro giki ni osiepna moche mane wacho nigi ne ywaggi. To gokinyi sama ya linyalo lokori. Mi panta dir gima timo ni ben gima unjre koda. Bi onega chal kama. Bo naga dagi ngima ma antiere ni. Inyalo loko ngima ni. Osiepna bi donje warruok mar nengo ma Yesu wari. Ukinyi sani awuoyo kuom silaha ma Yesu nomaja asigu. Madhano muke, madhano tamre mondo Yesu ogolgi e lwete. Wan gi ji mang'eny makata kiwuoyo kuom wach Nyasaye to chunyi neno ne gike kende ok owinji ka gima wach Nyasaye donjie. Usiepna kati dagi ka donji warruok kati tamri ga wach Nyasaye ng'iye dala kami aye. Ne ka jachien osenego ji dala no. Seche moko en dala mane dala madung dala doho. To jothoga ma ji bidalo dong ka gunda. Makata in makoro kielo to kidwaro winjo wach Nyasaye ni. Dala ok idogga. Kichiluor no gima nego jodala udhi negi. Omiyo seche moko isedak oko higni ok idhi dala. To kiyalo warruok manyalo lochoni ti dagi yie. Yesu kende manyalo mayo jachien ma jaloch madala uno silaha mar tho monego go ji. Kechuan gi miere makagari odonje ten gari mokelo maiti. Emi beto no bungu komuomo go kodonjo go igunda mane ji otho rume iye. Onge gari madonjo ka wuod ng'ato akapango kod mwandu. Dukuro ama oko mod go mwandu ne dala. Jachien odagi magari konjo ka gari biro to gari obiro koting'o maiti. Maiti ma gari oting'o ten wuoyi matin monego bed kod ka gero dala. Mane kaka jachien oketo dala no. To kiyalo warruok to ng'ama ai dala bilano be nyalo dagi. Neno ok nyalo ware. Pod unyalo wacho weche ne moko. Unyalo kelo ujusi mage. Usiepna jachien machieno piny sani. En okalo rieko mar skul. En odwaro warruok kende. Usiepna okalo bunde miritigo. Kata ibedi ng'at mirito go bunde. Jachien no okalo bunde. To kidwang'i no okalo bunde dier. To ng'ino koloki dhako to bunde to in go. Mutami dag dhako go kwe nikech jachien otimi dhako ini. To dongi neno koloyi osiepa. Gimumiyo gino timi mano silaha ma Satan omako mutiekigo. Ukinya yalo ni Yesu jalo man gi teko. Nyakwa Daudi ka Jesse jaduong' mar jodong ng'at ma hike ng'eny. Jalo ma Isaya oneno ka igodo bosra kare no timo remo te. Muma wacho ni chiegno no ma wasigu loche lweny. Kata ukinyi sani kinyalo yie. Kata bedo jachien mokoko ke mochuoko ke marany modagi. Mono dhako moro no konyuolo nyathi jachien nego modong chake thunde. Ka nyathine hike liel kapod yom. Jachien oketini iko mana nyithindo kinyuolo. Yesu nyalo chungo silaha no sani.
changi mine ka nyithindi minyuolo dongo. Kata obedo Satan machamo nyithinde iyi makimako ich to nyathi lale iyi makata ipimo ok yudi. Jachien no nitie teko miluongo ni Yesu ja Nazareth moloye. Ini mapok yawo chunyi mondo ikaw Yesu ja Nazareth, ng'at malwete tek, jala manuchier momuomo liel, manu kaburi ma ng'ama ogolo ni kidi mar liel ng'ama ong'eyo onge, jala manowele liel kaburi ko kangima. Yesu ja Nazareth, ng'at mamuma wuoyo kuome nobedi bad Nyasaye kora chwech kosayo jomo yie kuome. Kata sani gokinyi kinyalwe kati ituo. Tuoni en tuo man kod season. Makinde ma pesa onge te ngima kabisa. Itimo tije ni kendo in kare, to ka pesa odonjo to kelo tuo ma kao 3/4 mar pesa ni mano bil ma jachien kelo ni. Isetemo mutami kawuona kelo jal molo gino. Momba wacho no mayo joloch joteko gigi mag lweny. Kendo nomiyo gwich kuot ratiro ka nomiyo ji oneno noselo gi chuth e msalaba. Teni Yesu osegaloyo lweny. Gimomiyo lweny pod oloyo wan joka dhano wadagi yie kuom Yesu. Wayie kuom gik piny kendo wayie gi kajulemo mawuondowa makoronwa swinga ne lawi swinga ne tim ang'o ye gik mwadwaro. Lakini wach Nyasaye ma ng'ato winjo to yie kuom Yesu to luongo Yesu ngimane wadagi. Samwa se tamore muma wache mar Jorumi 1:28 kendo kane gidagi ning'eyo Nyasaye kokony Nyasaye nojongi paro mawitore. Kendo samwa se dagi yie kuom Nyasaye, Nyasaye be jwang'owa. Emomiyo mama neke ka Nyasaye ojwang'i. Ojwang'i adier ma gik mitimo ok faulu. Wan gi mon makata ka mwako chako to dhi e chama mar mon wetegi mochak save kanyo kwacho no mwakani adwa save nyaka yud ka kidhi gedna mochak keto pesa gikone ni kidhi pog pesa ka mwako rumo teni bande go wie chama gik manyo timo mwaka mzima onge jachien madala gi ochung mbelene odagi na dier modong du kati temo kuogni kati chaka mna biashara monego kelne mwando message mo kaw pesa modong mi keti biashara chino idhi end up ni mibandi gowi ka biashara no kere kamano mano sila ma Satan odagi go no kinyal tingu wi malo ka unu Yesu bro mae gi lweny mogo igo no kiyie bro mae ka to bedi dhier mar remo mano nyuolie mano odagi momiyo ji mang'eny dak ngima mar chandruok itu tich mok chal kodi wan gi jomo somo monego chamo bwongo to jachien mar dhier mar gunda mar remo monyuolie ng'ato ogo kod no chamo tija goko moko nego ti grieko ma en go umere katin gi certificate malongo mabeyo monegi tigo tije mag longo monikelo mwandu jachien dino ni mogo ogo kod tich mok ni somo wan gi joma tiyo tije moko makirike neno ng'amongi gi kabiro to pondo kechokodwa no nene ni tich mutiyo ke chal kode mano jachien modino ni odiro dino ni kata kinyi sama en ruthi ing'e maber kaka jachien dino ni osiepa kendo kata kisungori sungi kia gimonege tem mae lweny moloyi magi moingori ekoni madwaro Yesu kende jamadar mar lweny jal makedo ni jomoyie eni mokedo gi chunje makotho dala gi Lazaro kada tho apiny munulo rakach ma Lazaro be thono sekani boliel to Yesu kobiro jaduk geno kama geno onge omera kata noriebie odi mama madak dichuo mane ukendi ne uchago kuninda pinyi par ne unindo mni ogunia kupedho katon kuchandu samane utiyo matek ma mondo donjo ine manoriembi dhako mane onge kuchandu giduchene matinde chamo mondo mane loso ino kiangaike koro piny Yesu nyalo chako duko geno gokinyi sama yaleni mipoko chako luchoni moduokie odi okojalisha gimanyeteno osetimoni kata osedhi kodi kiwango mane okojalisha jachien poko sandi molo kaka nosando Jagerasi no sando moriembe dala mogoli kinde dhano moketo daki kaletim mwacho en kaburini kamike jomotho kanye manodakie mwacho nugodhiambo to godo ringre jomano yik ochamo to ng'ado kite koywak malit ka jachien sande ng'at manyaka anyuola nosegolo nyinge e kwan en ng'ama kata chief mar gweng' nok dew kendo e area ma intio ni semo ni kikilu yoro nikech nitie ng'ama rach kanyo janeko ma piny odongo to Yesu sama nogo widho nam mar Gerasi noduoko no Jagerasi geno ma ng'at mane ji oseng'ulo oko mane ji oseweyo nitie janeko pod min gi nyalo limo kod chai bath duka yudo ka min guting'o chai gi chapat oko onuode mon di bath duka to nitie ma koro janyuolo weyo Jagerasi nowe gi anyuola te ng'ama ne penjo ni kata be onene kokalo to mane ma Yesu nogonyo muju chendalo fario mag manodak kuome noweye chuje mag legion no akuome ma Jagerasi nobedo ng'ama ngima modok dalagi mobedo dichuo mochungo kare kata piny osedhiri oko mosegol kwani kinda nyuola Yesu nyalo duoko ni geno siepa ukinyi ni kwadoro walam Nyasaye ng'ama nena
kata bed gima osedhi kodi marom nade. Usiepa kata bed ni chunyi gombo we kong'oto tami, kata bi chode misetamo kaka di ai chode utamore. Yesu nigi teko mar maja chene sala mar chode mogo igono. Ukinyi ni adwani bed gi yie e chunyi ma in nikech lwenyi ma jachien go iti ng'eyo. Mano gima ok onego parni. Ing'e gima go jodalau, ing'e gima go nyimegeni. Wan gi nyiri ma jobeyo ma jochia mosomo to tedo ema otamore. Gin giyudo na joma nyuol kodgi ma migi ich, to ng'ama kende miluongi chiega to tame. Omeni dak kendi gi rieko ma in gono, kata in gi gari matiende dongo, to dichuo ma kendi to tamore. Mano silam jachien ochungo mbele, odhi go kodi ni iki kaburini, dwaro kodi kama di ikie. Idhako malich kaka ilichno. Kata okinyi kibete kom inena, ibe ing'e ni idong' adier, idong'. Nyiri miloyo gi chia, miloyo gi somo, miloyo gi gimoro amora odhi tedo. Nyaka puthni ka chwore, to in gi chia gi rieko gi sombi, chino chung kodi chungo. Yudo nyoma teko kodi mabiro tieko kodi marach. Okinya dwa lamo kodi Nyasaye. Kamine nani, ing'e gimidwaro, omiyo yud yie kamibetie ni. Wadwa lamo ne Nyasaye mahono. Gimitim, yie kuom Yesu gi chunyi ma iye. Ng'is Yesu Ruoth war chunya, ayena jariche nyimi. Kich Isaya wacho ni bad Nyasaye ok chiek, madumo ne resi, kata it Nyasaye ok nok madumo ne winji kilame. To richowa emopogo kindwa gi Nyasaye. Wadog ir Yesu mondo ng'ise mondo wenwa richowa, mondo Nyasaye bednwa jaloch gik ma jachien oloyo wago. Wadwa lamo. Kiwinjo ka chunyi ng'isi ni Mak TV walam kod Nyasaye Mak TV. Kidwa go chonge piny go chonge piny. Kum yie walama ne kod Nyasaye. Walamo. Idong' Nyasaye manyaka chieng'. Ne janeno makoro go chonge piny ka pi wang'e chwer. Ruoth kokwayo ng'woni nyimo wang'i mondo iwene richoni. Riebedi Nyasach Israel. Ima jasigu sila mogogo dichuoni. Sila mogogo dayoni, mogogo nyakoni. Nyasaye. Ne oganda di ng'ato ka ng'ato mukulo wie piny man kod wach mabiro ge nyimi. Aluongi Nyasach Musa od Abraham, riebadi sani, kata teko mag jasigu motiyo chunje mag oganda mondo kikie kuom warruok. Yaw chunyi jogi te, Nyasachwa, mondo warruok mari mar nengo, temere dhako to temere dichuoni, wuoyi ni Nyasaye nyaka nyakoni, nyaka dayoni gi jaduong'ni. Erokamano kuom locho ni ng'ato kod ng'ato, duong' odogni, Nyasaye moklomo nyaka chieng', keta yieni setimo hono kaka Nyasaye. Ami duong' manyaka chieng', e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Janeno bed kod yie maduong' e chunyi ma iye. Nyasaye ja adiera. Gima nuoyo ni kata sani en dwar kanisa miyale injili mar warruok. Mondo idonje kanisa miyale warruok, iwinj wach Nyasaye, ilam Nyasaye, jotich Nyasaye biro puonji wach mabiro tieko lang chunje magoigo. Mine ka Nyasaye bedo ni Nyasaye. Atieko kendo kafulo nyinga, an Bishop William Abol, an jalego mur Malanga e piny Siaya County. Dala wanitie Matera School, kanye kama onyuola, sani tadak e piny Olympic Nairobi Kibera ka. Kendo Kibera e kama ni kanisa kama tich Nyasaye. Kaka wacho kachako, next week Tich Abich nyaka Jumapili wadhi bedo gi revival e church marwa Kibera kanyo. Arwako ji rito te mondo yud thuolo mondo bi kochakre Tich Abich nyaka Jumapili. Kendo ng'ata mane piny Nairobi madwar mondo chop bia Olympic, kichopo Olympic stage, gona sim e namba maringi screen kagi mondo wa direct kichope kanisa kama wantie. Friday to Sunday wadhi bedo gi revival, warwako ji duto. O ka ine piny Dandora, wan gi kanisa Dandora kanyo, kigo sim wabo direct kuom pastor mondo chope kanisa. Kayole wan gi church, kigo sim wabo direct kichope kanisa man Kayole. Ka ine piny Siaya, ka ine piny Ugenya, Sega wan gi church kanyo, piny Asembo Yude wan gi kanisa i center kanyo, piny Imbo Usenge wan gi kanisa i town mar Usenge kanyo, wan gi kanisa i piny Ng'ia, Barding kanyo wan gi kanisa, wan gi kanisa i piny Malanga, wan gi kanisa kuno opogore kigo sim, wabro direct kichope kanisa ni wago. Kadi dwar chopo kanisa kama antie, bia kawuono Jumapili antie kanisa, kia kuma town idha gari number 8 Railways, to lori Olympic stage. Kata ka in personal mari, bia nyaka Olympic Kibera, kichopo Olympic, go sim ken Olympic kanyo mondo direct kichope church. Namba mar sim mara en 0721 280025. 0721 280025. Airtel number en 0782 495 083. Namba goni screen ka ete. Inyalo nwang'o puonj maga be e YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol. YouTube account mara Bishop William Abol, ki subscribe bo yudo puonj mag wach Nyasaye ma puonjo mani YouTube account kanyo.
kendo ibiro gwedhori mang'eny. Nyasaye mondo gwedhu duto te nyaka Jumapili manyien. Shalom.